Nyinga en Kogot Peter, an jaluo ma Kenya, to an ka kod nyamera. Dano ma gitieka neno piny ma utimere maeni, an ko nyinga giluongo Ashiro Gloria, an Pakwach Donam, anyara lor, an anyuoli maeni afoyo. Gloria, onyuoli kanye? Pakwach, kadongore Pakwach. To sani ibet kanye? Abed Pakwach. Abedi Pakwach. An onyuola Homa Bay, Kenya. Adak Nairobi. Sani an Pakwach. Wan achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, ochiko, apar. In Jonam? Achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, abusiel, abiro, abora, abung'wen, apar. How do you call father in Jonam? Babana. In lieu of Kenya, babana or wuonwa? Mamana. Ma. Okay, mamana or minwa? An nyinga Innocent, danalu ai Ituri. Ituri in Congo? Ituri ni Congo. Alur ma Congo. Alur An mi jaluo ma Kenya, An alur mi Congo. Congo. Achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, ochiko, apar. Achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, abusiel, abiro, abora, abung'wen, apar. Okay. P. The P. P. Mamba, nyang, Diang. nyang, Diang. proper, diang. Ng'ombe? Oh, Ngombe. ng'ombe. Lakini mamba? Mamba sawa. Mamba. He doesn't understand this. Miwa? Unajua miwa? Tiang. Tiang. Oh, tiang. and Tiang. Tiang. Yule unajua mganga, kuna mganga wa hospitali, kisha kuna mganga wa huko Mupori. Yeah. Mimi nitasema ajuoga. Nasi ni ajoga. Ajoga. Eh. Oh, ajuoga, ajoga. Ajoga. Which doctor? Kuna watu ambao wanaishi mlimani na kuna watu ambao wanaishi karibu na lake, karibu na ziwa. Ndio. Kwa hivyo karibu na ziwa mtasema Jonam. Wale ambao wanaishi mlimani mtasema Jogot. Na wewe? Wale wanaishi chini ya mlima, karibu na lake. Karibu na lake. Tunasema kiko shingi ni Yeah. kupi. Kupi. But kuna jina moja? Jina moja sawa lake. Jina moja watu ambao wanaishi pale. Mimi nitasema Jonam. Ndio. Danu ni Jonam tu. Jonam. Na wale wanaishi mlimani. Danu mi Donam. Oh, Dano mi Donam. Danu mi Donam. I said Dano manie Donam. Okay. Wale watu ambao wako karibu na lake. Dano manie Donam. Danu mi Donam. Dano mi Donam. Danu muko Donam. To be honest, I think Alur is closer to Luo of Kenya than Acholi. Nyamira, Harriet, and Luo of Uganda. Nyaracholi. This is me. I'm in Entebbe. I have to first clarify that initially I had said that I'll be in Gulu. Hopefully I'll still get there.
But right now I'm having this interview in Entebbe. The previous one was in Tororo with a Japadola speaker, and I'm here with Anacholi. I want to try and see how much the Luo of Kenya compares to the actually of Uganda. So far we're going to compare certain words. Okay, so I'll count 1 to 10 and we'll see how it compares. So 1 is Achiel, Ario, Adek, Angwen, Abich, Auchiel, Abirio, Aboro, Ochiko, Apar. Nacholi? Achiel, Ario, Adek, Angwen, Abich, Abichiel, Abiro, Aboro, Abingwen, Apar. Oh, okay. I think there's a slight difference. Abichiel, I say Auchiel, she says Abichiel. And then Abungwen. Abungwen. I say Ochiko. Yeah, I think we are the weird one because the Padola says Abungwen also. Mana kamano nyakono mugejuang mano e mit dhowa kendo dholuo mit maratari oneno ka wuodo nagi kanyo otimo limbe e pinje mopogore opogore kendo romo gi joluma wacho dhowa e pinje mopogore opogore. Nitie pogruok matin miwinjo kanyo no endo lakini ok en pogruok moro ma nyalo gwenyo ng'ato ahinya. Adwani amiye thuolo mar mondo ofulre onyiso ni en ng'ato oja kanye then bang'e to korwa donje twak mar duondi otono gi machiegni ahinya. Erokamano. Amoso jite ma neno chenroni. Nyinga en Kogot Peter. An jaluo ma Kenya. An wuod Seka Kadipo Karachuonyo. Lakini wadak Lambwe Kipasi, Chiro Kipasi apani ong'ere moingo Lambwe. Koro Karachuonyo tang'e mana e weche. Opok adak kono. Lakini an ang'amo ng'e kumanoae na Seka Kadipo Karachuonyo to adak Lambwe. Asebedo ka atimo yore mag manyo chenro kod mbaka mag joluo kumane giae emomiyo koro wan kaka wuono. Erokamano. Machiegni ahinya Kogot, isetimo limbe mana kaka iwacho no kendo isetimo limbe pinje mopogore opogore. E pinje gi oganda joluo yudore pinje mage kopogore gi Kenya wakaendi. Nyaka sani chenro masetimo ayudo ni oganda luo ni e pinje auchiel. Kata kamano pod nonro dhi mbele. Se yudo weche mawacho ni oganda luo nitie pinje ariyo moko. To nekech pok achopo kuno anyalo mana wacho mase ng'eyo gi sani gin pinje auchiel mayudore East Africa. Mayudore East Africa. E pinje auchiel mago Uganda. Anyalo chako gi Kenya. Kenya achiel, Tanzania, Uganda, Congo, Ethiopia gi South Sudan. Okay, Ethiopia be giyudore. Ethiopia nitie joluo. Joluo ma Ethiopia iluongo nang'? Iluongo ni Anywa. Gin Gambela. West Ethiopia. Ma iseromo gi jogi to ineno kit timbegi, ineno chikegi, chiemo ma gichamo. Nitie pogruok mantie kind chiemo ma wan wachamo gi chiemo ma gin gichamo. Kose gigi chala chala? Anyalo wacho ni chutho joluo kamoro amora man gintie chiembgi en achiel. Chiembgi en kuon, rech. Pogruok nyabedo matin. Lakini king'iye to chalre. Kamano. Nitie chike kaka mag gedo, nitie kaka wan joluo ma Kenya kae, nitie kaka wagedo, nitie kaka jaduong' gero ode, nitie kaka wuoyi mokwongo, nitie kuma ogede. Akia ni pogruok nitie kindwa gi kodgi, kose wachalre achala? Ka wacha dier mar wach, aparo ni joluo ma Kenya nitie kaka wasewe timbewa. Waseweyo yorewa mag gedo. Kendo kiwacha dier kani achopo Pakwach, maybe wanyalo wacho mano toke, lakini kana chopo Pakwach gimokwongo. Mano Uganda koso? Uganda. Pakwach en Uganda Nyanduat. Northern Uganda. Kana chopo Pakwach gimana kwongo neno
en ni ute kakoger chalo gi ute mananeno kana nyathi matin Kenya. Sani gedo ma Kenya olokore. Kipacha aparo ni nyalo bedo kaluwore gi yuarok mosebedo go ni joluo nigi geche madongo tok ged dala, joluo nigi ute maber e boma tok giged dala. Koro mano miyo aparo ni yawuoyi odloko pachgi kabisa yor gedo. To sama gigedo ni gigedo ute manyasani mondo kel gi sunga manyasani. Makiwacho ni jaluo to tango ot manyasani marabet. To maya panodhi otiyo more to the opposite. Koro kichopo Pakwach iyudo od lum. Kaluwore kaka nwagedo. Koro sani gedo ma Kenya opogore. Lakini Kenya kae inyiero wani joluo pod gero ute lum. Kawacha adiera aparo ni kichop sani hapa ni koro wan gi ute mabati moingo ute lum. Ute lum achiel. Kiwacha adier hapa ni gi gweng'wa yudo od lum sani tek. Ma od lum no en culture ma okonego wawe. Aparo ni en gima tek. Nekich nitie gik moko ariyo kae. Gi dho ngere awacho ni there's a clash between culture and modernism. Apani gi dholuo nitie lweny mane kind kitwa to kod weche manyasani. Koro gisani jaluo en ng'ama jasunga. To ki jasunga idwa ni tang' ni ngimani dhi mbele. Ngimani nie front row. In mbele. To kaluwore gi nyierowa e piny Kenya, ne wadhi mwakawo pachwa kabisa wakete gerot manyasani. Makiwacho ni macha od jaluo, to odi gi nyamburko ni romre. To mae apani en gima rach kaluwore gi kitwa. Nekech sani king'iyo od jaluo, ting'iyo od dhoude mamoko onge pogruok. Od jaluo chalo od odiero, od jaluo chalo od Dok mamoko okuche, jokisise, jolango. Koro mae miyo obedo matek. Gima wadongo aparo ni en mana dhok miwacho. Kiche leo ni mirwako ute waweyo. Iparo ni lony manyasani ni mano technology ema omiyo waloko kitwa kamano koso enaole. Kose nango. Kawacha dira nyalo wacho ni enaole. Enaole maber nekech nitie kaka wacho nitie gik moko ariyo, nitie kitwa to nitie ngima manyasani. Waduto wadwaro ngima maber. Ngima maber bedo somo maber, lewni maber, nyamburko maber, ot maber. Koro wadwaro ngima manyasani. To gi konchiel nitie kitwa be. Mi nyalo neno ni mae od jaluo. Koro apani king'iyo gi korka kitwa oko gima ber. Taole ni okonyo e yor keto ngima bedo maber gik nyaka e gijasani to ketho kitwa. Koro awacho ni enaole. Iwacho ni jaluo janyadhi. Nyadhi no be nitie kocha kose wan jo Kenya kae ma pod wan kode. Itu maber penje no. Nekech seche ma wuothe pinje mamoko mag joluo. Gima timo thothne en ni atemo ng'iyo kaka dhok ma Kenya. Dholuo ma Kenya chalre gi dholuo ma kocha. To nitie gik moko ma be aneno ma ok awachi akane chunya. To ma achiel kuomgi. Koro kanyalo mi mfano achiel kani an Gambela nitie anywa. Kani Ethiopia. Kanye mana time interview mogik wige adek mokalo ne an Ethiopia. To gima chiel mana neno mane okawacho mae kokawachi chieng' mokwongo no kawachi Ethiopia be okawache ni osiepega Kenya ka en ni seche mana manyo jok monego timne gi interview, jok ma nyalo ng'iyo go kaka dholuo chalore. Jo Ethiopia nokonya kabisa nekech ne ging'eyo na gibiro girado koda kapod na Addis Ababa. Ginyisa na idhi ndege kachopo Gambela yudo ko ikna taxi motera hotel. Koro sami yiero na jok monego adhi interview, giwacho ni adwani idhi kawo ng'ani mi interview. He's an anthropologist. He's a PhD student. He's a doctor. And kiwacha adier title gi
ok gi lich kaluwore gi dholuo. Yes. Lakini nekech jaluo janyadhi ne gineno ni ber ka ng'ato kuful gi nyinge kende fule ni ng'ama kama to en ng'ama daktari en ng'ama kama to en anthropologist en ng'ama kama to en PhD student. So aparo ni nyadhi ni oriwo wate. Ok en title no en gima wahero kabisa. Wahero kata kae hapa ni kineno gi ng'ata ma wacho nyinge Kenya ka ineno ke wacho ni Freddy Janam. Nyaka gimed gimoro kanyo. Ng'awa Janabi. Koro aparo ni wajok mohero pakore. Wajok mohero nyadhi. Koro iwinjo kata ka to en gima ber lakini Nyakwar Perez nitie gimoro mwamede nyadhi no to apani en kitwa Kenya ka en ken joluo kumora mora. In ga gi tudruok mane yani sama koro idwa wuok Kenya ka en idhi piny kaka Ethiopia kata Uganda jogi tudruok itudrigo nade? Mano penjo maber. Tudruok opogore. Kane nachako ne onge ng'ama tudorago. Na para ni nekech kaka nachako naneno video moro mar Padhola. To awinje chunya ni adamanyo jogi gin kanyo. Koro naonge tudruok mora mora gi sechego. Tawuoka tadhi Tororo. Tawuotho e ndara. Mano Uganda. Padhola odak Tororo East ilongo nango gi dholuo. East Uganda. Kasechopo kanyo to awuotho e ndara nikech naonge gi tudruok mora mora. To ayudo nang'iyo jok mauso e bath ndara. Tadhi tanyiewo gimoro matin. Uganda nitie gimiluongo ni nyinge koro rwenya. En chapat moriw gi tong'. Nyinge no koro rwenya matis abro pare. Koro awuotho ta anyiewo matis ta penje ni to ijadhok mane. Koro mokwongo kayudo mar ariyo ne ja Baganda to mar adek ayudo ja Padhola. Koro kayudo ja Padhola ta achako amose gi dholuo to duoko ta doga ling tarito mosiepego biro kosiepego chopo to sama gichako go mbaka cha tawinjo ka dholuo ni awinjo achiel moko awinjo madhi atamalo 90. Padhola chiegni kabisa gi dholuo. Koro adonja mbaka no kasto anyise ni ang'eni tiyo. To akwayo ni nyisa ni esa achiel iuso omo maromo nade. Achiwora achuli omwomni mar sa achiel ni takawi adhi tim kod interview. Koro naonge tudruok mora mora. To gisani tudruok ng'eny nikech koro sani ji beto ng'eya. Koro kanyalo dhi piyo matin koro nyaka interview matimo mogik. Ne andika ni abiro Ethiopia. Andike YouTube kaka oni wedo prove nitie kaminya engage go audience. To ji ochako ndiko na ote e Facebook. Makoro gichiwo namba gigoch na kichopo wabro oro ng'ama kama. Ne giloso machalo committee koro. Makoro ng'iyo ng'ama ioro yuda e hotel Addis Ababa. Ng'ama nyisa yo michopo go Gambela nikech apane ji nigi lwenye yo. Ng'ama dhi kawa e pap ndege kachopo Gambela. Ng'ama tera hotel, ng'ama ng'iyo taxi. Koro sani an gi tudruok nikech anyalo ndiko e mbui ni abiro kama to ji oseng'eya. Koro ji biro nyisa ni kichopo tigona simu. Koro sani nitie tudruok lakini gichako ne onge tudruok mora mora. Wadogane e weche kitwa gi timbewa Martin Kogot. Kenya kae joluo Kenya kae biro yudo kantie wende mong'e gi joluo te. Duduero biro ay nitie gik miluongo ni oroto, nitie nyatiti. Jogi be nigi wende ma kata kiwinjo tinyalo wacho ni mato wendwa. Mato instrument marwa. Mato nyatiti. To segin gi moko mopogore. Anyalo wacho ni penjo maber. Nekech kana chako nang'iyo mana dhok. Natemo ng'iyo kaka wacha achiel nyaka par kamano kakuluongo ot kakuluongo got kamano. To gisani koro amedo
yawo gima timo. Awuok e ng'iyo dho kaka ji wuoyo. Adok e timbegi kaka gite chiemo, kaka gidak, kaka gimiel. Koro gisani pok atimo mar miel. Nada timo to sano yumba. Kech notemo manyo ng'ama nyalo loso weche miel. To yude ne tek. Wagone simu tok no ayude. To nochuno mondo aduogi. To adier mar wach en ni thumbe opogore. Thumbe opogore. And kanyalo wacho adier aparo ni mag Kenya again modernism. Weche mag sani odonje. Kata king'iyo kaka wagolo video wa mag thum sani wagole ka jo Amerika. Wagole ka jo Tanganyika, Diamond Platnumz. King'iyo video mar Freddy Jakadongo, ing'iyo video mar Emma Jalamo, ineno ka chalra gi video mar Diamond Platnumz, chalra gi video mar Jay-Z. Koro sani wan modernism odonje kata wakruok. Kitwacha ok nene thumbewa. Ok nen kata matin. To kidoke thum mar anyua, thum mar acholi, acholi en dholuo ma Uganda, toke anyalo wacho gite. Acholi en Uganda, anyua en Ethiopia. King'iyo thumbegi, ineno ka kata miel opogore. King'iyo thumba acholi, thumba anyua, thumb Shiluk, Pari, Shiluk en ma Sudan ma Milambo. Ineno ka miendgi en miel mar chikruok malo. To wan miendwa thothne dhi miel mar kanungo e teko. Koro kata miendwa mano gimachielo madwa ng'iye. Toke abro chako chuno na abro dok Uganda tapango be wuoth madhi Sudan ma Milambo. Adwa ng'iyo yor ka thum. Koro kiwinjo thum, instruments wa osepogore, miendwa be opogore, miendwa gin kanungo. To dholuo mamoko te, miendgi en mar chikruok. To gok gibe ntie kaka gi kose mna chikruok no. Chikruok. Kasto aparo ni kata kang'iyo gi chikruok ni, king'iyo body structure, chwech mar dhano be aneno ka mag joluo ma Kenya dwa pogore gi sani. To acholi king'iyo gi anyua, maybe samoro ji anyalo neno pichni ga managoyo. Bedo ka ane janyua, ane gok ji ni malo kucho. To koro kaluwore gi dend dhano kamano, chikruok cha donje. Chalo gi miel madhi kaka miend Masai, lakini marwa bet, mar joluo mamoko ka bet a bit vigorous. Koro thumbwa osepogore, miendwa osepogore, rwakruok opogore, gedo wa opogore. Kamano. Ginango ntie isenyisowa pogruok mantie kindo, at least some few stuff mapogowa. Ang'o mano mako wangi ma at least riwowa. Ma kineno ma itaneno maton tie korwa kucha. Maton tie korwa kucha. Gimokwongo en nyadhi. Nyadhi mana kaka ni sewacho chande. Gimar ariyo en gedo. To kaka nasewacho ni joluo ma Kenya bet tinde waweyo. But structure kaka kaneno kama atawacho ni mato dala jaluo. To pacho odwoka chien kane pod an atin. Ka owuok e nursery school, lower primary, mane structure mane nitie. Koro aneno ka gedo no chalre, en mani wan tinde wawe. Ma jaduong' ma kucha pod geda kama owinjo gedi gi yawuote. Kamano. Okay. Kamano. Gimachielo. Gimachielo en chiembwa. Kuon gi rech. Mano is number one. En kamora mora makati Ethiopia. Gijo mose di Ethiopia. Nitie chiemo miluongo ni injera. Pani en chiemo joluo ma Ethiopia wacho en chiemb jogot. Jogot gin jo machalo Amhara, Tigray. Gichamo injera. Koro injera ni chame kamora mora kaka koro kuon ichamo kamora mora Kenya. Lakini kichopo Gambela, chido ka kuon gi rech. Giwacho ni kuon gi reo. Koro kuon gi reo e maji chamo. Mano reo, giluonge ni reo krech. Kidangi nonro madongi nyane no video na mona ng'iyo gi dho anyuwa gi dholuo. Koro kuon chiemo apani en gima oriwowa kanyakla.
Gimachielo en kaka wawuoyo. En mae gimachielo ma nomora kabisa kana chopo Pakwach. En ni SH ni otamo wate. Oh. Koro kwada wacho fish to fish. Sere. Sere. Koro SH gize ni otamo wate. Koro gisani ok apani tie jomoko manyalo ng'iyo bedo ne okwanya wacho SH wacho fish ni en gima rach an ang'iye gi chunya paro ni en gima ber manyiso ni wan joluo nikech en gima kachopo Pakwach tawinje ita kachopo Gambela tawinje ita manyiso ni en kaka signature mar joluo mae gima wan koro maga gik manya wacho ni oriwowa kabisa. Bas kuom limbe misetimo Kogot nitie iseromo gi oganda luogi mang'eny to thoth ji ong'ega mana jopadhola acholi nitie moro miluongo ni Keni Shiluk ginadi kinyalo kwanonwa matin wawinjane. Anyalo wacho ni kang'iyo oganda luo sani kaluwore gi nonro masetimo nitie oganda luo 18 18 to gin e pinje 6 gin oganda manyalo romo 18.5 million in total. Nonro kaka nawacho pod dhi mbele koro pinje gi nyalo medore. Gisani kaka nawacho mokwongo wan e piny mar Kenya, Tanzania, Uganda, Ethiopia, Congo, South Sudan, lakini wach maliekore ma pani sani anyalo yiego madhi atamalo 70 en nitie joluo Chad gi Central African Republic ma apango ni abro dhi kono. Chad gi Central Africa. Yes, Chad gi CR gi Central African Republic. Koro gisani okanyal I can't confidently claim that lakini nonro maseyudo ni nyalo bedo gi joluo kanyo to kaka time ni chopo eneno ka chopo ta abro nyiso atamalo 100 ni joluo ni kanyo. Koro nitie joluo 1.18 e pinje 6 to gin dhoudi 18 to Kenya nitie mana achiel kende ma en joluo mana kamano. Wadwa dhi yweyo nyakon Mogejwang lakini wasomane ote ma osedonjo kaendi wawinjane kaka ji ohero dhoge kaendi. Collins Onyango nyakoro Buolo an Migadini Mombasa joluo ng'eny sana kaka jonam anwak gi mamoko joluo moko goluongo 9 ni abong'wen 12 giluongo ni 12 koth en kot higa giluongo ni oro example nigi ingi oradi yani ingi higni adi. Ongwena Elias jaluo asili wuoi maduong gero simba ne bat kor kacham dhako ma Mikai igedone adier pacho kaito iluore kod nyachira kod reru kaito wuoi matin kokwongo ne wuoi maduong nyombo to odak e center machiegni gi dala gi kanyo ni mar chikno koyiene gi mar riwo lwetgi kagi chiemo machi wuoi matin otedo chiemo matin machi wuoi matin otedo ayie kodi onge na ile sano ka kitwa kola la inya kuomi dongo woda sembo jango ang'eyo batagombo ng'eyo mang'eny luo kod kitgi kod timbegi. Lakwena wacho ni jaluo kitgi gi timbegi ahero dhowa gi tribe mara meda hero dhowa nyathiwa mano imitne Kawili Mike sin intellectual my topic matek ma kaberto ukelo jodonga bila ariyo kata adek mawuok e dhoudi mopogore mar oganda luo nikech okyot mondo ang'e kido gi timbe mag jopadhola kaseche moko kata magwa wegi ema okalony godo. In English, today's topic is very tricky to understand and answer correctly. Udhi yudo mana joma bolo gima oromo godo. To mana gima otimo by the dongo onyiso gima osedhi moneno gi wang'e kata winjo. Ayie kodi Kawili odwaro jolony ndio lakini en be mosewinjo kata moneno gi wang'e mo share kod we studio ka. Bas mogik antie gi Evelyn Lopez wacho ni an Evelyn Dina ma Migori an kitluo mang'eyo en ni ka wuoi matino kuongo ne wuoi maduong nyombo chiemo madhako no tedo wuoi maduong ok cham. Erokamano meda oro ote ni Facebook page mar Mbak Ndalo Ramogi TV official kupogore gi mano wantie gi namba mar ote machuok 2 dakika 6 nono
wadhi e yweyo matin ka waduogo wadhi nyime gi twak gi Peter Kogot. Medkete mana Ramogi TV.